moloyo. Kichangini piny Tanzania be nitiere mwandu karamna mag yore piny owacho mapacho kaka aparo ni kitungu kimondo modhorwa ka iyudo loche mukra piny mano mar Tanzania. To kata ne piny Kenya kende iwacho ni ne pinje moko ma oko. Kenya en mana ni koro wagolo agola duondwa mapiyo. Nyocha kae nwaneno jatend piny mano mar Uganda Yoweri Kaguta Museveni bende notimo limbe achiel kuom weche mabe negi lose en tudruok mago mag EAC nang'we ni koro piny Tanzania to koro balo kod pinje mamoko ng'eni koro en okang' mabende koro nego walose nang'we ni koro gin gidwaro mar mondo mi gibal winjruok nitiere to gidwa luwo winjruok makamano. Mokwongo ing'en Tanzania dhi e yiero dwe mar 10 to yiero ma Tanzania mawang'ni emosebede gi osekele pogruok e kind oganda e Tanzania malo yiero moramora. Ma yiero ma okwongo nene ka upinzani kata kweth mapingo ok oyienegi mondo mi gibed gi presidential candidate. Manyiso ni Samia Suluhu dhi ran en odhi piem kende. Tundu Lissu pod odinne kes pod nie court. Tibo yudo ka jo Kenya East Africa ka jo Kenya ema duondgi ni malo e weche mag ratiro mar oganda. Tapani bedo ni jo Kenya duondgi ni malo e ratiro mar oganda ni seche moko nitiere kaka ok dhi maber ahinya gi piny Tanzania, piny owacho ma Tanzania. Omiyo yiero margi ni nitiere kaka affect kata nitiere kaka odonjore mathoth gi weche masani dhi mbele mag ohala gi. Tapani ber mondo mi experts manie i sirikal kech gini koro kinyatime gi jok man oko mar sirikal. Nitie track 1 diplomacy gi track 2 diplomacy. Ma koro kinyatim gi track 2 diplomacy. En odwa track 1 diplomacy. Government to government. Gibed piny, gi negotiate, gi find a way forward. To ka way forward otamore. Number 1 manyaka Kenya tim en ni Kenya must stamp authority. Nyaka koro gibed gi duol. Duol mane? Oket kama mana kaka nyino ke America gi China yuare cha. Uketo magi mondo mi goods mag udonj Kenya ka tax tariff wamedo machalo kama. Koro waneni koro ng'ama dhi hinyore.